Ema kamoro gwenge ma yudore imbo mar piny Kenya nyalo bedo kod much koth moro ne chakruok mar pur mar chere. Dhi bedo nade? To ma tiende nang'o ne ja Kenya, ne onagi mawinjowa, to ne piny mangima? Jay Bonyo, wan e kinde marach ahinya. Wan matek VOJ nikech kigo mbaka gi joma ni dala to kuchako simo to en wan chieng' ema rieny koni. Tidwoke ni Nairobi ka tema bende koro rienye malich. Wang'o nyaka mfuko. Eh, Nairobi ka to koro tuo kamoro amora. Aparo ni gima timore VOJ en mana gino mwasebedo kwa wacho. Wuotho is a problem. Eh, kor lwasi oselokore. To mondo waduoke kuma yande entie mane wang'e kamipure, to wang'e kamidoye, to wang'e gi kama ikaye cham. En ni nyaka koro wapenjore ni kaka dhano wadwa dak nade. Dak maber en dak e alwora maber. Alwora maber en alwora migame muya maber, alwora michieme maber, tiyudo pi mimodhe maler to weche thieth bende ber. To bende jolony wacho ni onge yath malo gik moko adek. Muya maler, chiemo maber, to gidak kama ler. Apani en tichwa kaka japiny mondo wang'i ni to kamoro amora midake bende isekete okang' mamiyo in galwora maber, mamiyo ichiemo maber, to mamiyo iyudo ang'owa idak e alwora maber. Gik ma dhano timo momiyo koro wachalo kama e. Nikech kidhi thurwa kucha, wan josakwa higni mang'eny oluongwa ni jobungu. Ok apar kapod wan jobungu. Nikech kido mar maka migoyo ng'eny. Kido mar lo miuso ma ji gede otimo newa. Iyudo ka kuonde ma ji nitiere igedo to ok pidh yien. Itong'o yien igo maka to ok pidh moko. Ibeto ku bunge ipuro lakini ok pur gi lony manyasani. Nyaka wang'iye ni to okang' mane ma nyaka koro waketi mondo wadog e alwora ma kaka ne en chon ma gik moko ne berie. Okang' mokwongo en pidho yien. Okang' mar ariyo en pidho yien. Okang' mar adek en rito yien mipidhogo. Kwatimo mago to an chalna achala higni 5 higni 10 wabro dok kuma ne wantie. Ok wabi bedo kama wantie. Obed ni in kaluo, obed ni in e gweng' moro amora, obed kata mana Nairobi ka e. Nikech Nairobi ka kata king'iyo koro Kilimani kuma wantie ni. Ne onge udi mar gorofa. Sani kama wantie ni ema pani onge gorofa kende. Kuonde modong' to en gorofa 15, 18, 21. To ok pidhe yien kumogere no. Tiyudo ka ne en lowo mane en eka achiel mane ng'ato odake to nopidho yien ma kata ng'e mana ni wi tate chalo nade ne onge. Sani ogere ok opidh yien kata achiel. Nyaka wadog e pidho yien. Erokamano. Rosie, wan kama tek ahinya. Chieng' rieny ma samoro kineno ka ji wuotho omulike gi oko, ok en hero margi. Pi bende kuonde moko onge. Samoro kiwuo ni to Nairobi kaka en 34 degrees Celsius kama, koro ng'ama nitie Turkana koro winje nade? Ing'e ni ndalo mane Raila wacho wach Mau, nogoye kabisa ma gino nobedo siasa. Kano wacho ni water towers wa nyaka wa protect. To ing'e ni en nong'iyo mbele. Wan ndalo kane wang'iyo kama ne wantiere nikech nineno ni igolo squatters, ji dwa dak, koro ji ne neno ni ogo siasa. Lakini sani aparo ni kata kidhi wuoyo gi jok manitiere kuonde ma water towers gintie to gibiro nyisi ni kata gin be giwinjo ni nitiere gimolokore. Ok nitie kaka ne gintiere chon. Pile wasebedo ka wantiere e show kata pani kata Charles be nosiko. Aparo ni gima chiel mane Charles wachoga kwachako kendo kwatieko ne en ga wach mar pidho yien. To aparo ni en gima jowa nyaka onego ng'i. Kik ging'i ang'iya ni koro wacho ni wapidho yien ni sirikal wacho ni gidwa pidho yien bilion 15 mondo ni watim ni sirikal dwaro. Ng'i ni sama intiere kama intiere no, ka yiende ng'eny kama intiere no, tibo winjo nade. Nyocha ka ncha dhi dala ne waluwo yo manyien mar Chebilat magoli Sondu cha. To kamoro amora mane wakadhe ei Kisii gi Nyamira kacha cha, koth chwe. To en aena yien ma kamoro amora ineno ka en yien modhi modhugre. Piny okwe ma kata in idwa ni mondo ichung mtoka, iwinje muya no kaka en muya mamit kapok itimo ang'o idhi dala. Gwengewa kidhi kata kia Kisumu ia airport kacha cha ka koro imako idhi yo dalawa kocha cha. Otwo kamoro amora otwo ma yiende gi ok itim ang'o ok ine. To aparo ni chon jok mane odak chon wacho maber ni kuonde mane dhi ne gin gunda gunda. Ok apar ni tinde nitie kata kama inya yude gunda. Koro aparo ni jowa be nyaka ng'e niya to in dalani kama intiere ipidho yien marom nade. Jok mineno kata jo Rift Valley mineno go jogo kidhi e delni gi to yiende opong'. Yien ka yien midwaro ibro yudo. Wan marwa chak mokwongo vijende bro dhi ng'ado mar maka. Ni iwacho mar maka. Ting'e ni en ma pesa miloso mimadho. Ok pidh moko ing'ade ga kodhi kamano. En kar pur. En pur mipure apura to koka wan to Nyasaye nokonyowa lobwa ber malich. Monego bed ni wang'iyo ni to lobni ang'o mwanyalo kete mondo mi pur obed maber. Samo ting'e ni be ok inyal puro gimoro achiel pile. Onego bed ni kipuro to next ipuro machielo mondo mi lono bobed fertile. Mano ing'e ni ok watim. Wan nyaka gi nam. Pare kata ka kuonde mag nam go dikoro ji pidhe kata yien kuondego. Onge gima ji timo, en mana lupo no. Koro aparo ni sani nyaka wang'i mbele ni to wanyalo timo ang'o. Ka ng'ado yien achiel, achako sama achako ni king'ado achiel, pidh 4 kata pidh 6. Ng'i ni sama ing'ado no, to sama ipidho no, ipidho adi. To yien no be kipidho nyaka iluw mondo ine ni to oti nang'o. Sa sama kuonde ma intiere many kaka inyalo yudo seeds mag yien mondo itim ang'o, ipidhi. Erokamano. Pidhe tirite maber. Fred, anyalo paro president machon Mosendo Moi ne wacho ni kata moja panda mbili. Ndalo moko ka yanda dhi kane a Konyango kadhi limo kwara Wilson Muga. To ne nitiere aora moro niluongo ni Siangla. Ne en aora matin. Mana aora no ringo kochomo kamoro ni skul Masanga joma ni kuno ng'iyo. Nyocha ne ka nadhi higa mokalo to iyudo ka aora no onge. Kendo duono morumo kabisa. Koro mae duoka e wach ma wachako godo mar thidhia cha. Kuonde ma aoche gi ae. Kata ka wapuro nikech ok adwa medo ewi pidho yien jowetega osewacho. Kata ka wapuro to ibiro ng'iyo gweng' moro amora ibiro yudo aoche mane nitiere matindo ka tinde gidhi kure. Mako gik ndalo to girumo gin iyudo mana koula matinde ringe igi. Ji opuro mogik nyaka e dho pi. Nitiere kit pur monego bed ni wabedo godo mondo mi aoche gi kech magi e gik ma change environment. Kata mana yien ma wapidho jolony biro nyisi ni nitiere ber mar yien ma nyachon to gi yien ma sani mipidho. Koro kata ka ng'ato clear bush ko odwaro ginene ko ok clear bungu. Bunge bende wanyalo rito, wan gi bunge mamawa. Koro bunge gi bende nyaka warit nikech kit yien machon yien sani tinde nitiere yiende minyalo manyo kaluo to ok diyudi. Yien machalo keyo gini nitiere kuonde matinde rume, machalo adugo gini, mago yiende mok inyal yudo sani. Koro aparo ni yien wapidho to bende yien mantiere ma natural ma Nyasaye omiyowa. Bende ka ok ochuno ni nyaka ng'ato ng'ol yiende gi ket gi maka kata tim godo gik minyalo tim, gin bende wawegi. To maloyo maduong' moloyo ni kit pur ma watimo bende e dho aore kata e dho yawo kata kuonde mantiere gi ng'ich bende wang'i. To aparo ni onego bed ni counties bende bedo kata mana gi gi committees ma gin godo wang'e ni gintiere. To maduong' moloyo ni mondo wang'i ane water sources ma wan godo bed ni gin aoche matindo kata madongo to gi weche mag pur ma samoro ineno ka nyayo weche mag lokruok mar kor lwasi komedore gi weche pidho yien ma jowete osewacho. Erokamano. Weche mangima mokalo nyakwar Mgajwa ung'eyo ni nitiere chik bende ma orito bunge mamoko machalo Got Ramogi, Gembe, Nyatambe, nyaka Maseno. Gode ma Maseno go nitiere kuonde moko mane onego bed ni koro irito nyakwar Mgajwa. Chik nitiere miyo ka dipo ni lidho kanyo to idhi ng'olo yien to inyalo bute badi. Mabungo. Mabungo kanyo nitiere gode moko kanyo ma are protected. Aeto bende RUA, Water Resources Association, gin moko kuom chenro mane okel kod migawo mar pi. To kata kamano chal ka gima tinde ji obuono gi. Wan kama tek ahinya koro Mgajwang'. Ne wanyalo wacho mathoth mak mana ni puonjruok ok orumo gi ka. Pod wabiro dhi nyime e puonjruok kokalo kuom chenro mopogore opogore mag TV kod Ramogi FM. Ka ok kamano ne wenda kawuono mane wagogo mbaka ka weche mathoth mantiere kod nengo. Inyalo wacho weche mar mogik Sina J Bonyo. Erokamano VOJ, mana mapiyo piyo. Apani ma to koro ne jotendwa. Ageno na Akelo Misori bende bro winjo to gi jotend joluo. Ndalo moko Fred Matiang'i notimo gimoro ma deliberate. Nokawo jopuonj mane tiyo matek kaluo moterogi oketogi e sikunde moko Kisii ma sani sikundego timo maber. To chalna ka gima jopuonjego sani igolo kono to yo migologigo ok ber. Ageno ni Akelo Misori ma Kupet winjo kendo bro goye koko. Kapok owinjo to manya gima wacho. Jotendwa ma kaluo ma wabunge bende openjre ni to ang'o momiyo kane jogi tiyo matek mane giketo sikundewa modhi malo nokawgi motergi e pinje ma Kisii to sani koro igologi to ok e yo maber. En transfer mok ochomo yo. Ging'iye wechego mondo ging'iye ni to en ang'o matimore to igologi ni wach ang'o. Erokamano. Erokamano. Fred. An kawuono adwa wuoyo gi nyathi ma donjo e skul e jumani kata mane osedonjo ma samoro winja kata janyuolne winja. Piny nyalo bedo matek lakini ok odewo kumiaye, ok odewo ni puothu romo nade, ok odewo ni ot ma uninde chalo nade, bende ok odewo ni unindo kech kata chalo nade. Tich matek ma ichako seche midonjo e form 1 ni nyalo biro loko environment mari, nyalo biro loko kamoro nyalo bedo ni ionge gi nying kata ok ong'eyi mana kaka ji mang'eny osebetie. To samoro kokalo kuom tich matek, kokalo kuom vumilia mibiro vumilia godo, nyalo miyo bedo bang' higa 4 in bende inyalo bedo gi nying. To mogik awacho ni del maduong' ok en chwe. Mane geta. Nitie pogruok e kind del maduong'. Nitie Je wanere tok tent kwa. Ibro miya gimoro. Ok awe nono. Ibro miya gimoro. Roslyn, wach mari mogik. VOJ an katieko to ma kwayona kuom leaders ma Nyanza. Ang'e ni week machako ni wan gi buche 2. Nitiere bura mar summit ma governors dhi Naivasha. Nitiere bura mar Azimio madhi Stoniathi. Ma gidhi ng'iyo kaka gibro tayo nikech week mabiro bunge iyawo. Aparo ni weche mosebet kwatayo e chenro mar kaka wanene ni onego gikaw mondo ging'e nikech wawuoyo ne jopiny gima jopiny wacho onego bed ni ging'iyo mondo gine ni to kama gintiere noseng'iwa kaka jok mabal gi sirikal. Sani koro wan gi sirikal mar county kendo wan gi bunge ma independent kendo wan gi county assemblies. Wanyalo loko nade counties wan nikech kata king'iyo statistics mawuok aparo ni counties ma Nyanza pod ni chien. Wanyalo loko mano nade? Devolution nokel gi Raila. Late kabisa ka devolution ma Nyanza ema ni chien to jok mane ok dwa devolution ema sani timo nade? Ema sani enjoy devolution. Aparo ni kwatieko to aweu gi Isaya 11 1 nyaka 3. Wisdom a kuom Nyasaye. Ka in gi power nyaka ibed gi wisdom. Nono to onge kumichimo. Yo moyiedhi mar tieko chenro kawuono kod wach mar Jehova Nyasaye nyakwar Kajwang' mano Nyarawila Roslyn Obala, ja Twins Tower. Kendo kawuono ne wan kode ka e kaka wanene Fred Ogweno, erokamano ahinya wuod Kabondo piny madhako kaka jomoko ne luonge, Ochieng' Nili wuod Kabondo Komala the bedmaster, kaachiel kod wuod Mwalimu Singh. Kidhi Kisumo nitie wang' apaya moro but hotel manyien mane chon iluongo ni Imperial, iluongo ni Bonyo Road kanyo. En gi sigana mar higa mokalo. Nasomo nonro moro ni Chief Bonyo kama iluongo ni Migwena ema ne Jaramogi oyude min ode ma Nyaralego kanyo. Kare. Onge wach. Koro ne gavana ma Siaya ni singo higa mokalo chien ni Migwena pap kanyo biro loso maber ahinya. Anyalo paro ni loch mokalo chien osebedo ka keto ne pesa. Koro mondo ochiw luor ne chief, timuru kinda mondo olose pap kaka ne wacho ni dhi loso pap maber. Ka wabiro Migwena Festival to bedo pap ma bende ber mokalo. Ka kamano ritiwa kawuono mar Nyasaye bed kodu. Pod twak dhi nyime kokalo e Facebook marwa kod Twitter handle marwa kete mar Ramogi TV. Oriti ma kawuono nyinga en Victor Otieno Makajuma.